jotugo mago makoro biro piem Challenger Series mabiro timore ma Santiago e piny Chile. Tuke gi dhi chakre tarik 10 dweni. Japuonj maduong' mar timno Dennis Mwanja omiyo Judith Auma ting' mar bedo captain kowuok kuom Janet Okelo modak e piny mar Japan. Lawn sikore mar wuok e pacho ka Jumapil ka gidhi Santiago ka tukgi mokwongo dibede kindgi kod China tich abich mar juma manyien. Well done, good play, well worked. Nyakoro mugere kamano kuom kete mana kae chendo ni mar Migago mane makelo wa chendo ni kate giko mar chendo ni mikete are chakruok nyake giko. Ero kamano David Ohayo kawuok Siaya wacho kanyo ni chendo mar